Erokamano ahinya kendo machiegni chenro mar WUODH GENO kaka nyisi kidienye mar lesson bende wantiere godo odiochieng' mano ma kawuono. Nanyisi ni waduogo e wach mar lesson jumani ka joma okadho nomiyo break lesson matin kaluwore gi jumlema bende koro nodhi nyime. Odiochieng' ma kawuono an kae to kod Wele studio Jayalo Dickson odiwuor kachiel gi Lazarus Odhiambo duto mawuok kaka Chok SDA Kisumu mondo wang'i anena wach mar odiochieng' ma kawuono. Wach ma bende wang'iyo en ni Yeruru Ngima. Warang'eyo ni en wach manowache kanye to ere gimomiyo yiero ngima ni bende nyalo bedo maber e chenro ni mar WUODH GENO bende koro wadhigo nyime. Wan e kidieny ni kendo wadapuonjore anena weche mantiere kotenore kod ndiko mantiere muma. Lesson marwa bende wadhigodo nyime adiera e rapar mar Chik marumo mana nyaka koro dwe manyien. Kapok wachako, Jayalo Dickson bro yawonwa koda alam. Goni ni erokamano osiepwan kachiber. Wan e tiende jaduong'. Wagombo winjo weche kowo kuomi beno japuonj kwa chako nyaka watiek nikech wapenyi maler Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Machiegni ahinya Jayalo Lazaro Odhiambo en odiochieng' mari mokwongo. Kata kamano wadang'i anena puonjo wach mar Nyasaye mabende wach mar odiochieng' mano ma kawuono en ma wang'iyo mar Yeruru Ngima. Osebedo kowuoyo e buk mar rapar mar Chik mabende obiro bedo kowuoyo kinde ka kinde. Kwang'iyo ka Yeruru Ngima ka thuon wach kata wach wich mabende koro nomiwa ne wuok e rapar mar Chik 30 wes na 19 wacho kamae: koro aluongo polo gi piny mondo obed joneno ni aseketo gik moko ariyo e nyimu mondo uyier, gin ngima gi gweth, kata tho gi kuo. To yieruru ngima mondo udag maber kaachiel to kod nyikwau. Wes mabende teko ne ng'eny ahinya kendo king'iyo kanyo gima jandiko kata jandiko mar lesson bende nomiwa sigana kama nyathi moro manyako miluongo ni Sandi ma jagni 22 kane en gi tuo moro ne iwacho ni gimoro nokuot e wiye mane chalo kata growth moro ne en gima tumor mane nyalo miyo kata tho donge to iwacho ni koro ne onge kaka inyalo thiedhe, ne chune mondo koro daga gi rembne. To bende nyiswa ni koro ne obedo gi chenro moro bang' kano setho koro miwacho ni koro wiye ni ne dhi tuo e baraf e agulu moro moting'o muya miluongo nitrogen. Ka iwacho ni samoro bende kokane obwongone ne tombo mondo kik tow. E sechego bende iwacho ni koro idwa ni nobiro siko kanyo higni 50 higni 100 kata higni gana gi gana. Ma bende koro samoro kada en gima bedo kamano kata nyaka thuolne nyalo bedo nitiere mondo iwacho ni en gima obwongono ne noting' obwongone no gik ma obwongone noting'o ne nyalo kete kompyuta kendo mi kuom mano Sandi disik ka ngima kata mana nyaka chieng'. Kachako kod Jayalo Dickson okonwa kae wesno mit ahinya ni yier gi buka di ariyo to koro utiko ni to yeruru ngima mondo udag maber kaachiel kod nyikwau. Jayalo, yeruru ngima ang'o mabende wadang'iyo pon wach ni the entire week? Erokamano ahinya japuonj. Wani puonj mar 8 mana kisewacho kendo wach maduong' en ni yeruru ngima. Yeruru ngima ok nwe buk mar rapar mar Chik 30 wes na 19 mana ka japuonj sesomo yina chaka nuen. Koro aluongo polo gi piny mondo obed joneno ni aseketo gik moko ariyo e nyimu mondo uyier, gin ngima gi gweth kata tho gi kuom. To yeruru ngima mondo udag maber kaachiel gi nyikwau. Jali chal ng'amo ng'ado ni rieko. En ng'amo ng'ado ni rieko ni kada ber to ditimo nade de yiero ngima. Japuonj afwenyo weche ariyo ni gima duong' kabisa ni yiero tek. Yiero tek ahinya to jandiko gombo mondo yiero marwa obed yiero manyalo miyo wayud ngima. Mano wach mokwongo mabiro nono kwa dhi nyime. Kendo jandik lesson wacho ni wadhi ng'iyo yiero mar ngima. Mano mar ariyo jandik lesson chako wacho ni thuolo momiwa mar yiero bende wadhi timo nade wadhi yudo. Omiyo nitiere weche madongo ahinya mabiro nono achiel kachiel ka thor ma subject maduong' en ni wayieruru ngima to kik wayier tho. Erokamano japuonj. Jayalo Lazarus ka ng'ato wacho ni yeruru ngima to kwang'iyo gi puonjo bende wadang'iyo ne ang'o mabende koro expect kae wes mabende koro miwane? Erokamano ahinya japuonj. Ko wach ni yier ngima nyiso nitie gik moko ariyo kata yore ariyo minyalo luwo. To jandik lesson ng'adonwa rieko ni mondo wayier ngima nikech teko mar yiero ni e ngimana. Anyalo yiero ngima kata anyalo yiero tho. Koro wach maduong' en ni ka yiero ngima tadak.
ka yiero tho te kaka irumo wach kaka rumo lal. Koro wach maduong' mwadwa ng'iyo te en kaka yiero nigi teko e ngima. Erokamano ahinya. Mano e wach mabende koro ni yiero en gima nigi teko ahinya e ngima, nikech kosenyisi ni iyier gimoro nyiso ni nitie en choices kata options nitie yier ma kata ma. Mano wach mabende koro wadhi ng'iyo, nyiso ne juma ni ka wadhi nyime rapar mar chik wadhi ng'iyo yiero mar ngima kod thuolo momiwa mar yiero ngima, to wayiere mana kuom chike ma Nyasaye ma e jachiw kendo jarit ngima oketowa kuom ang'owa kuom ng'ora. Nyiso ni bende kare chik mar Nyasaye bende odhi timo ang'owa, wadhi ng'iyo otimo ang'owa ka watimo yiero. Japuonj mane dhogino Jandik lesson wach moro mane sigana migolo, sigana man gi nengo ahinya. Ni sigana malit ni ok mana nikech ng'at ma pod tin dhi tho, to nikech kama ne okete geno mare mar ngima. Nyiso ni nokawo geno mare mar ngima oketo kama timo nade kama rach. Tidwaro mondo yiero marwa wakaw mondo waket e geno mar ang'ono ma Nyasaye, ne lwanda mar ang'ono ma Nyasaye. Koro nyako matin ni gimo chande kabisa. En kama ne okawo geno ne botimo nade bokete. Japuonj wadhi nono gi mondo wafwenya ne kaka ng'ato nyalo kawo geno ne boket kama rach. Kowuok kanyo ng'e na yath ngima ma bende wachawo godo chieng' chakruok ticha. Ikonwa ni yath ngima. Waseng'iyo kanyo yiero ngima, ikonwa kani kwayo kani mondo wayier ngima. Koro yath ngima ni en ang'o? Jayalo kwa chako kod Dickson. Erokamano ahinya. Japuonj wawuok Sabato dhiambo kod weche madongo. Kendo ka gima duong' kabisa en yiero. To wanong' ka yiero bedo gi matek janeno nikech okaw yath mar ngima to kete puodho mar ang'ono mar Eden. To weche nitiere mane osekoni Adam kachikol ang'ono kod Hawa. Ni yadhno kane giweyo mok gimule to ne gibedo mangima nyaka ang'ono nyaka chieng'. To kata kamano yiero matek omiyo ne gimule, omiyo nitiere gik mane otimore ma nyalo kelo chandruok. Jandik lesson wacho niya, e dier Eden ne nitie yadh ngima mane olembe nigi teko mar miyo ngima siko ka nitie. Yani kaka yadhno medo bedo kanyo e kaka ngima ne medo siko kang'ono ka nitiere. Omiyo en wach malit ahinya ka ng'ato nyalo kadho tong' moketne asto oluwa dwache to oweyo dwaro ma Nyasaye. Jandik lesson wacho wach moro niya, omiwa ngima kaka chwech man thuolo kendo man kod paro mochwe kod Nyasaye. Nyiso ni nitiere pogruok moro ma dhano bedogo kod le. Giduto gin kod ngima, ok lich. Nitiere pogruok moro ma dhano bedogo kod gik moko duto mochwe. Kata mana yath ni kod ngima. Kata mana kidi kama nitiere kachande nitiere teko moro motimo nade momake kanyo. Koro gima duong' kabisa ma Jandik lesson ne dwaro mondo wafweny en niya, wanto pogruok moro nitiere ni mar yiero. To gima da yieri en ber. Adam kaachiel kod Hawa noko yiero ber, omiyo nokelo chandruok japuonj. Yadh ngima. Yadh ngima. Jalo Lazarus. Erokamano mana ka japuonj oweno, yadh ngima e wach mosebedo maduong'. Yadh ngima noketi ni dhano kochamo yadh to bedo mangima. To gima ne ok dware chamo yadh ngima en richo. Adam gi Hawa ne na dhano kaka wan. To koro bing ne gichamo yadh ngima, ne gidak manyaka chieng' to gidak gi Nyasaye. To ka richo nodonjo to richo ok bed kama ichame yadh ngima. Mano bende ne chuno nyaka gol. Jandik lesson ne wach moro maduong' niya, ni ne ok wayiero mondo Nyasaye ochwewa. Nok wayiere. Nyasaye mano yiero mondo ochwewa. Mano nyiso hera mar Nyasaye. Pod Nyasaye gombo ni mondo wadog e chamo yadh ngima cha. Mano miyo kane in e Sabato dhiambo to ineno picha moket kanyo ka Yesu ogure msalaba. Tiende ni ka wang'iyo Yesu e msalaba to wadok chamo yadh ngima mano walalo puodho mar Eden. To ka wadagi ng'iye to yadh ngima wadhi lal. Koro yadh ngima mano lal no e puodho mar Eden cha. Ochako sengo mego e buk mar fweny. Ni ka wayie kuom Yesu to pod wadok chamo. Koro yiero en mari to yiero en mara. Mondo ayier ngima, mondo adog e yadh ngima mano oketnwa re chakruok. Awinjo wach kanyo mabit ahinya. Kendo wacho ni en gima iwuoro ahinya bende kaka yadh ngima. Mandiko wacho ni chiwo ngima mochwere ma okwongo kuom e kitabu mokwongo ma iwuoyo kuom bende e kitabu mogik mana fweny kaka bende isewacho kanyo. Iwacho ni dipoka
ote en ni kata obedo ni onego wayud thuolo chopo yadh ngima nikech richo ne wawito thuolo no. Koro giko ka chandruok mar richo osetieki chuth kokalo kuom Yesu kod chenro mar warruok, jomoresi mago mano yiero ngima nobed kod thuolo mar chopo yadh ngima mana kaka nonego wachopie chakre chakruok. Wach mamit ahinya kendo gine ka jalo en puonjo mendo kendo terwa nyaka tich ariyo. Nyiso kanyo ni onge chung' e diere. Ka ng'ato wacho ni onge chung' e diere, pod en chalo gima bende nitie gima iyiero kanyo to osemi siem ni onge chung' e diere. Koro ang'o ma jogo wacho kae? Japuonjero kamano ahinya. Wauke e chak tich wach maduong' kendo second last paragraph japuonj owacho wach moro niya, koro kochakre chakruok ne muma ketonwa mana achiel kuom weche ariyo miyierogo ngima mochwere ma gima ne onego wabedgo chakruok kod tho mochwere ma yo machielo ne en mana dok bedo maonge kaka ne waonge mokwongo. Mangiso ni kara ka ng'ato yiero tho to dhi bedo maonge kaka ne wabedo matimo nade maonge mokwongo. Omiyo ng'adnwa rieko niya wayier ngima. Erokamano ahinya japuonj. Tich ariyo wacho weche madongo ahinya kendo ok ang'eyo ni winje inene nade, to kata kamano yie mondo wafweny wach moro ni onge chung' e diere. Isedha in gi Nyasaye kata in gi Satan. Gima polo dwaro en niya, ka ng'ato bedo maliet to bedo maliet, to ka ng'ato bedo mang'ich to bedo mang'ich. Nyiso ni seche moko walalo kido ni Nyasaye ma ka polo menyo wato kaki manen jalemo, kaki manen japiny, kaki manen jakongo, kaki ka koro nwang'e tek. Omiyo japundik lesson wacho wach moro kalure kod hera ma Nyasaye mana kwani wasafwenyo e buku ma Johana 3:16. Nyasaye nochiwo wuode mondo ng'ama oyie kik tim nade kik lal. Mano wach mangima kabisa ma jandik lesson ne dwaro mondo wafwenyi. Wach machielo en niya, ng'ato manigi wuowi nigi ngima. Kendo mano ndik maber e buku ma Johana mokwongo 5:12. Koro japuonju tich ariyo dwaro ni ibed ng'ato mokao kore mondo ng'e maber niya jalni ten ng'at Kristo kendo ng'at Kristo ngima mar Kristo duto nitiere iye nikech chwech Kristo duto. Ing'eyo Johana mokwongo 3:11 wacho wach moro niya, pogruok mantie kind Nyasaye kod nyithi Satan ong'ere kama: ng'ata matimo richo en nyathi Satan, to ng'ata matimo dwaro ma Nyasaye en nyathi Nyasaye. Koro dwaro mondo kitimo richo to ong'ere mana malongo ni ng'ata nyathi Satan, to dwaro ma Nyasaye to ong'ere malongo ni ng'ata ng'ono ng'at Nyasaye. Erokamano japuonj. Erokamano nyaka pod break jalo Lazarus. Onge chung' e diere wach mano monyodo kanyo puonj mar kana. Erokamano ahinya japuonj. Mana kama nyawadwa weno. Adwa wach moro e ngima Noah. E ndalo Noah ne nitie weche ariyo. Bedo jakor Noah tiresori ataro, kata tamruok bedo jakor Noah tilal mochwere. Koro onge chung' e diere. Ka in japiny to in ena japiny. To ka in jakristo to bed jakristo mawuotho gi Nyasaye. Kae to iyudo ngima. To wach moro na chaka ayudo e Jorumi 8:6. Ka watimo dwaro mar ringruok to wan mag Satan kendo walal. To ka wayie wuoth e Roho mondo Roho chik ngimawa to wayudo ngima mochwere. Ma pod oduoko ome teko mar yiero. Ni ka wayiero wuoth e ringruok to wan e lal mochwere. To ka wayie mondo Roho chik ngimawa to wayudo ngima mochwere. Koro onge chung' e diere bedo jakor Roho tiyudo ngima, kata bedo jawuoth e ringruok tiyudo lal. Erokamano wach mantiere, kik ibed mandhem. Kik ibed mandhem. Kiyiero liet to bed maliet, kibedo ng'ich timo ang'o? Ibed mang'ich. Tero wa break mano ma bende koro waduogo godo mondo wadhi aneno odiochieng' machielo wang'e ni ngima gi ber, tho gi rach, gweth kod kuom. Mago bende yiero ni iye kanyo wadwa ng'eyo kae chenro mar WUODH GENO. Erokamano ahinya kendo bang' gamo yweyo ma bende koro waseduogo godo kae kendo wawinjo wer mamit ahinya mantiere kanyo. Wachako dhi nyime kanyo, wan gi jayalo ka Dickson Duol kaachiel gi Lazarus Odhiambo duto maka Chokes di mwang'eyo godo puonj mar lesson odiochieng' ma kone chenro mano mar WUODH GENO. Wawuok e tich ariyo ka ne pok wadhi break mwang'eyo ni onge chung' e diere. To wach maduong' mowuok kanyo ni yiero achiel. Kik ibed ng'ama koro ok ng'e ni to en ng'ane ne chal nade, nya chalo kata chalo ng'ongruok. Ibed kaladi
achiel. Wadhi neno ngima gi ber, tho gi rach, gweth kod kuo. Pod tero mane weche mago mag yiero ka. Ang'o ma pano puonjore ka e jalo Dickson kochako kodi? Erokamano ahinya japuonj. Wach maduong' ma Jandik Lesson go mondo wafweny en ni Yeruru Ngima. Kendo mano ema jandiko obedo ka okete maina ahinya mondo janeno malolo tiyo ofweny. Jandik Lesson wacho ni ngima gi ber, asto ochako wacho ni tho gi rach, gweth kod kuong'. Koro nitiere yiero iye kanyo, nikech idwaro ni ibed gi ngima gi ber, to kik ibed gi tho gi rach. Idwaro ni ibed kod gweth, to kik ibed gi ang'ono kod kuong'. Akel bedo winjo wach moro. Nyiso ni e rapar mar Chik 30 wes ne 15, Jandik Lesson Biblos ma Nyasaye wacho niya, neuru kawuono keto gik moko ariyo e nyimu mondo uyier. Ing'e ni chal gi ma jandiko mondiko rapar mar Chik ka Musa ndiko, to nitiere gik mar recho manosetimre chien. Koro bedo ni gi recho motimre chien, koro nyali wuoyo ka gima chal gi ma iyo wang'. Neuru aketo gik moko ariyo e nyimu mondo uyier. Nikech jogi chal gi mane gidigni, mang'iso ni gin koni to gin koni, koro ng'eyo kodgi ne bedo matek. Koro jandiko wacho niya, neuru kawuono keto gik moko ariyo e nyimu mondo uyier, gin ngima kata tho gi rach. Ka umako chik Ruoth Nyasaye ma Nyasachu mamiyo kawuono, mi uhera kuluwo yorene kendo urito chikene gi buchene, to unubed mangima, mi ununya mang'eny. Aketo bedo wawinjo wach moro, ming'iso niya, kadipo ni joga gini winj wachna, to gini bed monya, kendo ndalogi nitim nade ni medore, mantiere iye kanyo. To unubed gi ngima, mi ununya mang'eny, kendo Ruoth Nyasaye ma Nyasachu nogwedhu e piny ma ubiro donje, mondo utim nade, mondo ukaw. Koro wan wang'o wach mangima iye kanyo ka Jandik Lesson temo kelo wach moro. Yiena mondo wach machal kod mogik e iye kanyo. Ni ginyalo mana tiyo ni Ruoth Nyasaye mondo giyud ngima, kata ginyalo yiero tho. Mane kaka en kata ni wan bende mwadak kawuono. Watini Nyasaye mondo wadagi, kata wayier tho mondo watho mochwere manyaka chieng'. Jawe neno agombo mondo awachi niya, kawuono ng'ato nyalo bedo no ngima, to kata kamano polo kwane kaka mosetho. Omiyo fwenyo wacho niya, in gi nyingi ni ngima, to kata kamano isetimo nade, isetho. Koro idwaro mondo taya mane oseliel kuoma mondo osiko liel kendo mondo wayudgo ngima. Erokamano japuonj. Erokamano ahinya jalo Lazarus. Ngima gi ber, tho gi rach, gweth kod kuong'. Ang'o ma bende koro puonj monego bed ni wago ka motegno ahinya? Erokamano. Wach ni dwoko e wach wich, nikech rapar mar Chik Musa ondiko mogik. To Musa koro wuoyo kuom weche mogik, koketo weche nyim jo-Israel. Mana ka Nyasaye noketo Adam gi Hawa, to keto weche ariyo. Kuchamo olemoni to ubiro bedo mangima. Kuchamo olemoni to ubiro tho. Koro weche ariyo gi Musa wacho gi koluongo polo gi piny mondo obed janeno. Nikech Harun gi Musa nosetho, nok nya bedo joneno. Koro dwaro gima nigi teko ma bedo joneno ma kosetho to biro bedo joneno koonge. Aketo weche ariyo gi nyim. Ka unu rit chik Nyasaye gi buchene, to unu bed mangima. To ka unu keth chikene gi buchene, to unu tho, to polo gi piny bedo ang'o? Bedo janeno. Koro nitiere weche ariyo, yiero ngima gi yiero gweth. To gigi nitiere gimitime koke yudo. Gweth ok bia nyalo. Gweth nyaka ichandri, nyaka irit chik, nyaka ituonri, nyaka ibed jakor Nyasaye, tiyude. To rach bende nigi dwaro mare. Kiketho chik Nyasaye, iyudo kuong' kendo iyudo gweth. Koro Jandik Lesson ne wach moro mogik kaweyo mondo Jandik Lesson ne wacho niya, omiyo koro kokalo kuom thuolo mar yiero masemiyou, Yeruru Ngima. Koro ne en gombona, to en gombo Nyasaye, mondo jo-Kristo dhano te oyier ngima ka girito chik Nyasaye gi buchene. To ka wadagi, to wayudo lal mochwe. Amen. Wacho ni neno ka gima yiero ma jogi ne dhi timo ng'ere malong'o koso mano penjo bende kod penjo. Ine chich ni samoro yiero mane gidhi timo. Omiyo koro okawo thuolo mare mondo wacho onyisgi. Timbegi ne nyisa yanga ni jogi dhi yiero marach. Jogi dhi go marach. Koro wanyisgi maber. Kendo gi weche ariyo. Kamigi be warning ni kuyiero marach gine be to ubiro tho. Ibiro tho. Mano tho gi rach. Kendo tho gi rach. Kendo tho bo yudo kata kuong'. Koro penjo kanyo to eka wang'eyo gima ne otimore. Lweny maduong' ne pek e kinde no. Mana kaka kinde ni kendo nego puonjre kuom ranyisi mar Israel kuom gima nyalo timore kapo ni ok wachiwore chuth ne Ruoth Nyasaye kendo wayiero ngima kod gik moko duto te ma yiero ni kel. Nyiso ni
puonj ni bende koro puonjowa wan modak sani ni ang'o manyalo timore na kono kwa timo iwach wach maduong' e kanyo niya ni lweny maduong' ne pek e kinde no mana ka en e kinde ni lweny maduong' ni en lweny mane ng'ato nyalo wene ni mating'o silaha en lweny mar kedo kod dhi chamo ngima ma Satan kedo kod jogo Nyasaye mondo dhi tho to Nyasaye kedo kod joge mondo dhi ngima kendo en lweny ma pile pile ma kede pa gimi paro ni yier ma nitie teko matiyo ariyo kuom in dhano ma ywe yier gima ber roho koni kama Satan bende nyisi koro en pawa madhi mbele jaga kawuono koro gimwa yiero biro luwore gi ngima mwadao kawuono koro puonj ni oronyo ne ji ahinya ni koro ing'e ni ber onego bed ni yiero ber kinde mondo dhi e ngima ok teknwa ahinya iwacho ni rapar mar chik 30 chakore ka Ruoth Nyasaye wacho gima ber timore ka ji olokore kendo weyo richogi bende mano e kaka singo mane omigi lich ang'o part mar gima iwacho ni ok teknwa ahinya ni jayalo en owa kanye to ere kaka bende odonjoga erokamano ahinya japuonj ok teknwa ahinya yiena mondo wadhi pa jandik lesson mondo wafweny gimomiyo owuoyo kamano kendo jandik wacho ni rapar mar chik 30 chakore ka Ruoth Nyasaye wacho gima biro timre ka ji olokore kendo oweyo richogi bende mano kaka singo mane omigi lich yiena mondo adhi e buk mar rapar mar chik 28 wesni 15 mondo wafwenye wach moro maduong' manie iye kanyo mondo ine kaka wich teko en gima rach ane ka Nyasaye siko manyowa mondo wanwang' gimoro kuome asomo to ka ok uluoro Ruoth Nyasaye ma Nyasachu mi udagi rito chikene gi buchene mi amiyo kawuono to kuongi duto biro makou nokuong'u kamoro amora muntie kaun e dala kata kaun oko nokuong'u atongeu gi dokuondeu nokuong'u kuom nyuol kendo kuom cham kod kuom jamni nokuong'u kudonjo e dala kendo kuwuok Ruoth Nyasaye no ornu kuonge chando kod kum nyaka tieku mi urum kadiemo wang' to yiena mondo wafwenyie ng'wono ma Nyasaye mondo wane teko mar Jehova jandiko mawuoyo e buk mar rapar mar chik 30 owacho niya ka gweth kod kuong' maketo e nyimogo duto oserumonu osetimrenu muparo weche na ka un e pinje mar Ruoth Nyasaye ma Nyasachu oseterue mi uduogo ire gi chunyu duto kaachiel gi nyithindu mana ka chike ma amiyogi dwaro to Ruoth Nyasaye ma Nyasachu nong'wonu mi nochako mi udhi nyime maber kendo nochako choko kendo kanyakla wane ng'wono ma Nyasaye makaro doko ni jogi wigi ne tek to dwaro mar maduong' ma Nyasaye en ni mondo kik gini obed gi matek to gibi inyim Nyasaye mondo Nyasaye ong'won gi richogi mano mokwongo mondo Nyasaye ochako tim kodgi singruok mano mar ariyo to mar adek en niya mondo chako luwi ka nyithi Nyasaye nikech koro gin jok motim nade jomogwedh erokamano japuonj erokamano ahinya ok teknwa ahinya Lazarus erokamano japuonj ok teknwa ahinya tiende ni chike Nyasaye ok tek ne jo-Israel kendo chike Nyasaye ok bor kodi madiangi wach to ng'ama de dhi e polo omnwago mondo koro warite chike Nyasaye ni mana kodi kendo en medhogi en achiegni kodi to ng'ama de dhi na polo luong na Yesu mondo koka yie warruok ni mana machiegni kodi koro wach motigo ni ok teknu teni koro onge gima nyalo tami timo gimoro amoro ketni e mesa koro yot mondo mi yier gimi yiero no ema biro neno ni itimo dwaro ma Nyasaye koro onge gima ng'ato nyalo wacho ni an ok nyalo wara an ok anyalo rito chik Nyasaye gimoro amora Nyasaye oyie timo kiyie kuome to miyi teko mar rito chikno kendo roho ma Nyasaye nitiere machiki kuom gimonego tim emi jandik lesson ne wacho utiyo gi wach ma Paulo wacho ni Paulo wacho ni ng'ato nyalo penjo ni chikno ni kanye de ng'ad nam koka dhi chikno nitie me chunyi kendo en me dhogi ka iyie kuome tedo ngima kidagi tilal mochwe omiyo koro ok tek rito erokamano ahinya ne wach mabende koro donjo ahinya iwacho wach Nyasaye chiegni kodwa ahinya kendo mane dhou kendo e chunyu omiyo rito gi yot rito gi yot baso gi bende warning mabende koro osegolno koro in miyiero koro ok en gimoro matek ni wako ngadhi apara ne iyiero kanyo gi kanyo en machiegni kodi penj kuom lemo e puonj ma ikore wach maduong' kendo mamit miwuoro ma jandiko ogogo kawuono ing'ene
jandiko kelo ni ketie boundary moro e kindi kod japiny. E gima jandiko temo kelo ka ketie boundary moro mondo one ni waneno ka nitiere timo moro kuom jali mopogore kod japiny. Koro gima ne pogo jo Israel kod oganda mamoko ne ni lemo. En lemo ila mane? En ni gin ne gilamo Nyasach polo mane ochwe piny kod ang'ono kod polo. Mane ochwewa Nyasach Sabato mane ochiwo Sabato mondo obed ranyisi kindwa ang'ono kindwa kode. To jogi to ne lamo Nyasaye moro mopogore kod Nyasach Sabato. Akel bende neno pogruok mobede iye kanyo. Omiyo jandiko wacho niya, gima pogo Israel gi oganda ni mamoko en ne gilamo Nyasaye mar adier. Nok gilamo ndiek. Yani lemo mar Babylon. Men lemo mar jochilo. Nok gilam lemo mar jochilo. Ero kama japuonj. Ero kama na inya. Ero kama no penj kuom lemo. Lemo lweny maduong'. Lweny no chakore gi lemo to biro rumo gi lemo. Nyasaye milamo to gi Nyasaye monego lamo. Koro Nyasaye monego lamo Nyasaye manchwo polo gi piny gi nam. Mama ne ote ma jamaleka mar adek. Kendo ne ote mar kanisa mondo ji oduoge lamo Nyasaye manchwo polo gi piny gi nam. To dhano keto wang'e kuom lamo Nyasaye moneno. Ngini dhano dwaro gimo neno. Kata kila buzadi japuonj to kata odwano akanyo kung'eni gimo timo. Koro Nyasaye moluongo mondo walame Nyasaye mokne. En Nyasaye mirito chike ne apar. To rito chik Nyasaye no ema geng'wa kuom lamo nyiseche mamoko. Ka ng'ato we chik Nyasaye to nyaka lam gima ket. Mano miyo lweny mogik manie fweny 13 ma jandik lesson okelo. Lweny mogik dhi bedo pogruok kind lamo ndiek gi lamo Nyasaye manchwo polo gi piny gi nam. Koro yiero ni dhi timore mana kaluwore kaka ng'ato ohero Nyasaye. Bin kor chik Nyasaye. Ka wan kor chik Nyasaye to ok wabi lamo ndiek. To ka wan waweyo chik Nyasaye to lamo ndiek gima ket kode ok bor kodwa. Eme jandik lesson no kelo wachni ni lweny mar lemo Nyasaye mane milamo. Jochwe polo gi piny gi nam mano tiyo ndalo auchiel to ywe chieng' mar abiriyo chieng' Sabato. Koso Nyasaye mar dhano mochwe gi chik mar dhano mirito mamiyo ji lal mochwe. Ero kamano japuonj. Ero kamano en gima bende koro kaka yani ni koro ingene kit lemo mane wabende koro dwa. Then giming'e kendo muma bende wacho mbele ahinya kae buk mar Rapar mar Chik 32 39 kae. Owacho ni koro ng'euru malong'o ni an Nyasaye kendo onge Nyasaye moro mak mana an kende manego ji kendo an ema chiwo ngima ahinyo bende achango onge ng'ama nyalo reso ng'ato. Nyiso ni kata idhi ir moko go to koro osemiwa ni kang'e ni Nyasaye jakende en motimo maka kik wuondi maka kik tim ang'o. Mae puonjo bende kendo en apani mochopo e giko mar lesson maro mar odiochieng' ma kawuono kendo wach ma bende nwang'iyo kanyo Yeruru Ngima. En rieko mong'adni. Wang'e ni yiero koro bende bedo mayot kendo senyiswa kaka bende koro watimo mondo yiero tim ang'owa mondo bed mayot. Baso kit lemo be penjo kuom lemo wang'e ni ng'ato adi moko ko biro wuonda ibo wacho ni ok kadhi kuno pod en mana yiero cha. Omiyo kanyo ero kamano ahinya mano ne wan gi jopuonj lesson Lazaro Odhiambo kaachiel kod Dickson Oduor ma bende ne wantiere godo ka bende watieko da kwa Lazaro Odhiambo mondo bende koro tiekro kod alam walem wago ni ero kamano Nyasach polo kuom weche malich mielonwa ni chiwo yiere puodho mar Eden. Satan no wuon Adam moyiero tho. Pod iluongowa kawuono kuom Yesu Kristo mondo watim yiero ni ka wayiere wuod Nyasaye to wayudo ngima. Pare jawinjo kama nitie, pare migao nigi studio te gi joma nie wuod Nyasaye. Miwa teko mar yiero ngima omiyo kinde ma piny weyeni to wan wayier ngima mochwere. Teko mar jawinjo kama nitie bed kodwa Sabato mari maler ne nikech akwa nying Wuoro gi nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Ero kamano ahinya kendo joma nyien odhi ng'iyo lok chunygi. Lesson kik bae jo manyien. Wadhi nyime chenro mar Wuodh Geno pod dhi nyime sani koro ada donje e kidieny mar wende. Bang' ka jopuonj lesson gi bende osemiyo wero mameta gi puonj mameta ahinya mar yiero. Msanii Music Group Siku Stahili kod Litare Central SDA Choir wero teko kanyo ma bende kaduogo koro wadhi nyime kanyo kod wende mag Bagote magi med mana donjo kendo nembni jopuonj lesson gi kadho piny kanyo. Ng'ata man gi penjo ng'ama no ko winjo gimoro ng'ama do medo gimoro nembni gi kadho piny kanyo screen mari mondo yude yore makare. Watude bang' thuolo machuok kende bang' wende ariyo mabiro.